Jatend migao mar aluora lokruok mar chal kor lwasi kod bunge Dr. Deborah Baraza oyango ni ok gichan ng'ado yien moro amora e bungu ma Karura e buore Nairobi kaka osebedo ka landore. Baraza ne loso e kinde romo manokelo kanyakla jolony e lokruok mar chal mar kor lwasi e boma ma Nairobi kama oyange lony manyasani ma idhi tigo e fwenyo kembe malilo aluora. Judith Omondi nigi ler mar wachni. Bang' ndalo matin bang' twak neno e mbui ewi mane olandore ni piny owacho chano ng'ado yien heka 3 e bungu ma Karura manie buore Nairobi, lowo ma ichano tigo e pidho kothe yien. Jatend migao mar aluora Dr. Deborah Baraza owuok mar lero ni heka 3 go osebed ka itiyogo e pith mar kothe kuom higni 30 kendo ok en gima chakore sani. Kama nyien en ni lobno iloso e rang'iny mamalo. We are rehabilitating and renovating this Karura nursery that has been there for more than 30 years, started by the Tree Biotechnology Program Trust. We are not clearing any trees, we are not falling any trees, but we are having renovation and rehabilitation of a tree nursery that has been there for more than 30 years. And these 3 acres will be used to propagate 2 million seedlings. Baraza iloso e kinde romo ma okelo kanyakla pisas mag aluora kod lokruok mar chal kor lwasi kama ne oyangie lony manyasani ma idhi chak tigo e luwo ndach kembe marocho aluora e yor muya marach, pi ma ochido kod koko kokalo kuom yor lony manyasani ma oket ayanga odiochieng' ma kawuono. We are going to have the main control room at NEMA headquarters where we shall set up the screens and the gadgets to receive data from the field directly on real time, and we'll have people monitoring and analyzing that data and advising the authority on issues of emission spots for air, water quality and noise. Kalore kod Dr. Baraza, lony makama dhi konyo edino ne kembe ma osebedo karocho ler mar aluora kendo nyayo tuoche kokalo kuom iro mochido, koko kod pi ma ochido ma kembe go golo ahinya to e bombe. Way of monitoring and especially having real-time data on who is polluting the air, sound pollution, etc. But we are happy that now we can be able to conduct monitoring and ensure that when anything occurs above the threshold that is recommended internationally, interventions are taken into place and corrective measures are put in place to ensure that Kenyans are safe, our environment is safe and biodiversity are safe. Baraza okwayo jo Kenya mondo riw lwedo e pidho yien e pacho kama ngima. Judith Omondi, Ramogi TV.